ODM. Tabitha, higni 19 ma duond bura mar ODM osebede kendo kawuono romo ma kawuono gidhi tieko ywaruok ma ponono osebedo ka en yiero kitimo yiero mar duond bura ng'ama dhi kawo lemo mane ma ponono mano ok gin ma gidhi wacho to ka dipo ni ochopo kama itime yiero chung' mar demokrasia wadhi nene nikech giduto iwacho ni ero UDA cha en United Democratic Alliance ODM ni en Orange Democratic Alliance Democracy man ka en ga mar luoko wang' jopiny koso mar umo wang' jopiny koso en demokrasia adieri mantiere ka irango ODM gi UD, UDA nitie moro be ni UDM kama gintiere demokrasia ni itiyo ga kode kaka ngas ma imanyo godo ombulu koso itiyo kode e yo machal nade to bende en gima wanyalo neno tim kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Kapok aduoko demokrasia ma waneno ka be itiyogo e party names go ma Article 91 mar Constitution bende ochiwo framework. Nipenjo panelist wadwa penjo maber ni to positions ariyo mag deputy party leadership ni en gima ber kose en gima rach to ere gimomiyo joma obedo affiliated kod deputy president men Rigathi Gachagua ema pinge ahinya. Mokwongo Kenya Kwanza ing'e ni ok en Kenya Kwanza kaonge parties mamoko mane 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 mano ofome cha bobedo coalition cha. Koro nyiso ni for the sake of inclusivity mabende aparo ni en demokrasia debed gima ber chutho ni bende ruling parties mamoko mabende nie Kenya Kwanza kama bende constitutionally gibedo recognized ni gin parties ma bende nigi followership influence kuonde mopogore opogore because ing'e ni politics ma Kenya ka or politics moro amora is about numbers, is about regional balancing nikech wang'iyo ni to kapo ni kawuono wadhi e yiero to kaka UDA cha ne waneno ni ne nitie a lot of votes mane gin from Western Kenya. Koro Western Kenya kata be ka ging'iyo adier sani ero gin gi secretary general mar UDA en Cleophas Malala Western Kenya. Asto ka deputy kae bende ging'iyo ni to koro wan kaka maybe Western Kenya kata jotelo mane oriwore gi riwruok mar Kenya Kwanza ni wa form coalition wabende say wa en ang'o kata cha nikech wakwang'iyo tineno Mudavadi kata cha obende ndalo mane imiye position mar prime cabinet secretary ni ne nitie tungni kod weche moko ariyo adek kata ka jo mobedo affiliated to Gachagua be ne wacho ni to ere kaka ni obende chal ma powers differentiation kinde gi deputy president ok nobedo tim maber. Koro mana aparo ni ywaruok kanyo en about supremacy battle kind aparo ni ko deputy komigi deputies ariyo to nitie bobedo gi supremacy battle to gidwaro autonomy kaka jo jomobedo affiliated gi Gachagua magia from the mountain parts of Kenya. Ma mano is allowed but for the sake of inclusivity aparo ni mar demokrasia mano gima onego dhi mbele. Aparo ni gadiera ni kuma wachopo kaka Kenya kawuono kadok e penjo manipenja ok dine wachopo kaponi ndalo mane ogai mar ODM sani Raila Amolo Odinga notwe higni 9 ne wanene ko lead political campaigns on multi-party democracy to kano wachopo kuma wachopo ni ba omiwa ability kata omiwa constitution right mar bedo gi a number of parties mondo wa advance democracy needs magwa kaka country mamiyowa thuolo ng'ato ang'ata nyalo chung' kawuono nitie mang'eny nitie moko maber aneno ni there are parties ma their work is just to advance the issues of environment aparo iseneno green movements parties mamoko Kenya kaendi koro nyiso ni demokrasia mag parties gi kod involvement mag parties Kenya ka emokelo wa kuma wantiere madwa wach ni kawuono ero wanyalo bet gi jotelo mopogore opogore inyalo donjo e chama mopogore opogore ka chama ni iyudo ni ideologies mage ok suit what you'll term as gimidwa chungo inyalo dhi e party mamoro koro mano one thing ma ka kwagolo agola wach moro ni parties gi every name nigi democracy as part of enshrined party name to parties gi their existence miyo wabedo gi democracy practicing right nikech wan gi choices in terms of political parties kod advanced mag ideologies. To ndalo mang'eny kwa ng'iyo ni individual parties kwang'iyo maber to wawacho ni demokrasia be nyalo bedo e party ing'e ni party formations Cleophas bok en gima yot mondo ikaw jotelo mopogore opogore koa e kuonde regions mopogore opogore bi balance bi kete party kama kaka party mar ODM kata mar UDA ni ok en gima ok en gima ok en gima yot koro iyudo ni kichiwo lemo mag party to nyaka wa consider nikech at the end of the day parties gi bedo ga form mondo ubagen go power uyud go power udhi go e yiero mopogore opogore lemo mopogore opogore mag telo koro Kikitimo kitimo party elections to be nyaka ng'i ni to jok mimiyo party ing'e ni nyaka wabed very realistic. Kata kwa dhi e wach mag demokrasia, mano be democracy nikech ng'ama omino be en mana ja Kenya ma bende deserving. Koro maybe the question would be ni to ng'ani be jok jo party be noyie kode. But kata kata ne jo party ok oyie kode to ing'iyo ni to what value in terms of influence, because politics is about influence ineno and numbers. All the influence ang'o e party e region moaye kata Kenya kaendi mabro miyo wachopo e lekwa kaka party. Mbele Erokamano. kacha. Erokamano ahinya. Dina, e post independence kata tok ka piny Kenya